TV. Agone Nyasachwa erokamano motimo ng'wono kendo mondo wachak waradi e yor yamo. Iluonga Reverend Taibo Ouko, an wuod Nyakach Gandaria. Nyasaye gi ng'wonone otima mondo abed tung gokinyi ne in kod an mise yudo thuolo mondo iwinj wach Nyasaye. O, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Era, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Okinyni Nyasaye oloso thuolo mondo walalre kodi kuom wach mondiki. Ah, som koda e kitabu mar Ruodhi mar ariyo. Som koda e Ruodhi mar ariyo. Abiro somo auchiel nyaka ochiko. Ruodhi mar ariyo auchiel nyaka ochiko. Mumb Nyasaye wacho, Eka Elija nowachone niya, Yie idong' ka, nikech Ruoth Nyasaye oora nyaka aora Jordan. To nodwoke niya, Gi nying Ruoth Nyasaye kendo gi nyingi iwuon, ok naweyi. Omiyo ji ariyogo nodhi adhiya. Matindo abiriyo. Ji 50 kuom oganda jodongo jonabi bende nodhi mochung' kama ochwalore kodgi ka ji ariyogo ochung' e dho aora. Eka Elija nobano lawe mar abola mochwadogo pi, mi pi nopogore koni gi koni. Eka ji ariyogo noyudo thuolo mar ng'ado aora kotwo. Kane giseidho loka, Elija nowacho ni Elisha niya, Yier gima datimni kapok okawa kuomi. Elisha nokone ni, Akwayi mondo ayud pok ariyo mag teko ma in-go. Walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye ma nyaka chieng', wapuoyi okinyi ni kwamiyo nyingi duong'. Jal mipimigo pok oyudi Rabi, okinyi ni iseloso winjo mag ji duto Nyasaye mobedo piny. Ia malo Nyasaye ka roho mari lor. Malaika magi koro go kodwa kambi, Nyasaye kuom dichwo gi dhako gi ji duto Nyasaye nyaka ojende matindo mosebedo piny mondo owinj kuomi. Ilos winjogi Nyasaye kiyawo itgi nyaka chunygi ma iye nyaka paro Nyasaye ka wachni biro. Apuoyi kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, agoyo ne Nyasachwa erokamano nyadi machielo. Kaka asewacho mokwongo, iluonga Reverend Taibo Ouko, awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. O, owara ahero Yesu, kendo Nyasaye otimona ng'wono mondo achak arad kodi e thuolo machielo. O, adwa ni mondo achom wach ma asomo ka ok abaro acham kata chich kech ang'eyo ni kawuono gokinyi oganda mang'eny nigi dije mopogore opogore. Wan gi joma dwa dhi e puodho, wan gi joma ringo dhi sikul, wan gi jok ma be ringo dhi e tijegi, wan gi joma dhi e ohendni gi mopogore opogore. To kawe thuoloni dakika manok kapok iwuok mondo walalre kuom wach mar Nyasaye. Asomo e kitabu mar Ruodhi mar ariyo auchiel, Ruodhi mar ariyo ariyo madongo matindo tindo auchiel nyaka ochiko. Ruodhi mar ariyo ariyo madongo matindo tindo auchiel nyaka ochiko. O Mumb Nyasaye wacho niya, e kinde mane Jehova dwaro tero Elija e polo kod gach kalausi, noyudo ka gise a gi Elisha kama iluongo ni Gilgal. Gilgal en kar singruok. Gilgal en kar golo wichkuot. Gilgal en kama mana mane jo-Israel chamo nong'adore. Gilgal e kama notime singruok mar ter nyange ka remb jo-Israel nochwer kanyo, mano Gilgal. To mwacho ni e kinde mane Jehova dwa tero Elija e polo gi gach kalausi, noyudo ka gisewuok gi Elisha janabi kama iluongo ni Gilgal. Roho mar Nyasaye chuna mondo awuoye wach manok ahinya miluongo Jordan. Ema abiro wuoye dakika manok to wabiro lamo Nyasachwa. Sama Elija gi Elisha nowuok Gilgal, Nyasaye nowuoyo gi Elija. Asto Elija wuoyo gi Elisha mane oyudo gin go. Onyise ni winjo dichwo. Ruoth Nyasaye oseora mondo adhi e piny Bethel, mano kar lamo. Bethel nyiso ni kar lamo. Ruoth Nyasaye oseora mondo adhi e piny Bethel. Koro yie mondo idong' ka, ka an to adhi. To Elija sama ne wuoyo gi Elisha ni, gima mora ni Elisha nong'eyo gima odwaro. Kawuono wanyalo wuoyo kodi e wach Nyasaye mak mana ni ng'eng ng'eny nikech ji kawuono ok ong'eyo gik ma gidwaro. Minyalo yudo ni ka ng'ato lemo higni luoro to ok oyud gima odwaro nikech okia kaka ikawo gige Nyasaye. Nyalo budho nikech ng'ato okiko. Kawuono wan nyaka gi mon ma gidhi e kanisa ilemonegi to kajuoga be gidhiye. Gikiko gigi. To mwacho ni Nyasaye en Nyasaye ma janyiego. Ok riwe gi nyiseche. Mano nyalo miyo olamo delay mine ka gima Nyasaye onge. Nyasaye ni ania tie. Gima onego ing'e en gima idwaro. Ka ng'ato ong'e gima odwaro e nyim Nyasaye, to Nyasachwa ok jamigundia. Obiro timoni kaluwore gi dwaro mar chunyi. Mowacho ni sama Elija nowuoyo gi Elisha ka ruoth osewuoyo kode, to nyise ni dichwo, Nyasaye no oseora kama iluongo ni Bethel. Koro yie idong' ka, ka an to adhi. To nikech Elisha nong'e gima odwaro, ne ok odeko mar dwoko Elija ni gi nying Nyasaye okuong'ore gi nying Nyasaye kendo gi nyingi ok anaweyi. To mwacho ni ji ariyogi nodhi nyaka piny Bethel. Sama ne gidonjo Bethel, oganda jonabi mane oyudo ni kanyo nochomo Elisha monyise ni dichwo, be ing'eyo ni kawuono Ruoth Nyasaye biro kawo jaduong'ni kuomi? To nikech nong'eyo gima odwaro, a to nojal mawuotho e roho, owacho ni ling'uru aling'a, ang'eyo. Ling'uru aling'a. Sama ne gidonjo e piny Bethel, pod oramo nikech ong'eyo gima odwaro. A wacho ni abiro wuoyo e gima iluongo ni Jordan. Mano e ujumbe mabiro wuoye manok. Sama ne gidonjo e piny Bethel, to wang' Elija ochako wuoyo gi Elisha. Ni dichwo, Ruoth Nyasaye osewuoyo koda oora e piny Jeriko. Mano kama nolore ne chwo gi mon. Mano goye matek. Ni onge donjo to onge wuok. Koro in dong' ka, ka an to adhi. To nikech Elisha nong'e gima odwaro, nong'e gima nie nyime. Nochako dwoko penjo machalo gi mane odwoko mokwongo. Ne akuong'ora kod nyingi, nying Jehova gi nyingi kaka nyingi ler, ni ok naweyi. Gi nying Nyasaye gi nyingi Ok naweyi. Pod oramo. Ng'ama ong'e gima odwaro nyalo ramo e gimoro ma ji chayi. Ma ji ne ka gima iketho sa. In ming'e gima idwaro. Kata okinyine ka dhako kata dichuo ong'e gima odwaro e nyim injili to ang' niyudi mano ok odewre kata ituo to yie to oseidhi ni chang to nitie kuom Nyasaye kaka ondike Muma mar Isaya 53 ni wan to ne wajare to kare chandruokwa ema noting'o. Koro ka ng'ato ong'e gima odwaro to kawuono Nyasaye no mano walo Yesu nyalo kawo chandruogino ka wang' ne yie idhi miwach na dier nyalore yie manyalo tami yie osetamo ji mang'eny ma ng'ato keto doubt e wach Nyasaye wach mane ochwe piny gi polo ato chweyo nam gaore gi gik mineno to ok ne wach ema nochweyo ka Nyasaye ne tiyo gi wach koro ka ng'ato nigi yie maonge kiawa mondiki e Jo-Hibrania 11 to gima tamo gima idwarono yudo onge iyudo ayuda yie milosi ang' nwalam gi ng'ato mawinjo adier kong'eyo gima odwaro ong'eyo gima odwaro Elisha nong'eyo gima odwaro koro kata ne jok moko nene ka ng'ama ketho sa to nong'eyo gima odwaro gi gima nie nyime Gidonjo e piny Jeriko. Ma to oganda jonabi mag Jeriko bochako dhi ire. To wacho ni winjo. To bi ing'eyo ni jaduong'ni kawuono Ruoth Nyasaye biro kawo, biro golo kuomi. To dwokogi nang'eyo, ling'uru aling'a. Ang'eyo. Ji nyalo wuoyo kuomi ma penji Ni to gima itimono dong ineno kiketho sa. Kata samoro ni idonjo e warruok. Mosiepegi omiyi kinde. Wacho ni en wang'eye. Owuondre nowe kong'o. Miye dweche ariyo. Biro neno koduogo ka. Jogo be nodhi ne Elisha. Ni to bi ing'e ni jaduong'ni biro kawo. Mano oganda jonabi. Kata in samoro gisewuoyo kuomi. Ni wang'eye nyar ng'ane nodhi tedo toduogo. Kata dichwo moyudo no miye dwe achiel ibiro nene kaka osefundne ke samoro gimomiyo iwuoyoni kamano tuo moro ogore kuomi mong'e samoro ok inyuol koro jogo ng'eyo ni onge dichwo manyalo dak kodi dweche ariyo koro iwuoyo e it ji chon ni to kata koro dhi kamano to mare to wang'iyogo wang'eyo ni ah, en obiro duogo ka bang' dwe obiro duogo ka kata tich miyudo to giwuoyo e toki ni en wang'e ni ok otiga dweche adek ok oti machule bang' dweche ariyo tich osekethorene ng'ato nyalo wuoyo kuomi kamano ng'ato nyalo nyisi to warruok midonjo idonje nade idonjo nade gima onego ing'e en ni ang'o midwaro momiyo idonje gino To ang'o midwaro momiyo in e nyim Nyasaye gokinyi? Elisha nong'e gima odwaro kaluwore gi wach mane nie nyime. Ing'e ni wach mane nyim ng'ato nyalo miyo ng'ato omany Nyasaye kata chandruok. Kaka ondiki Ayub 5:6 ni chandruok ok bi abiya, richo ok onre aona, chandruok be ok bi abiya, to in iwuon ema inyalo kelo ne in chandruok. Koro ng'ato onego ong'e gima odwaro kapok ochako wuoth. Oganda jonabi mag piny Jeriko wang' obiro ir Elisha to nyise ni bi ing'eyo ni kawuono jaduong' ni biro kawo. Wacho nang'e ling' aling'a. Nyis jasiki no noling' mos kech Nyasaye maratego ruodh muma nitie. Nyasaye manochweyi a to chweya. Nyasaye mondiki e Jeremaya 29:11 ni an e Jehova Nyasaye ang'eyo gima chanonu ok ok en gima rach ok en gima rach koro kata jawasigu goni siboi ni in wamiyi ndalo nyise nang'eyo kata owacho mana ni ketho sa e lemo nyise nang'eyo bed awera mos nikech ang'eyo Nyasaye ma jabiro achien Nyasach mon liete Nyasach nyithind kiye no kata giwacho ni ok ibi somo. Wach ni onge wach. Tang'eyo Nyasaye. Wuon fedha gi dhahabu nitie. Nyasaye ma ok ng'ich kaka dhano ng'icho nitie. Nyasaye ma ok dew wang' ng'ato. Nyasaye ma ok ng'i qualification ma ng'ato nigo. Nyasaye no nitie kata okinya winje. Nyasaye ma ok negi consultation fee entie. En ok pangne line. Ng'ato bedo gi yie kuom gima odwaro to Nyasaye ane malo. Nyasach Agar madhako. Mano ane Agar mane thim ka weche tek kode Sara oriembe. Nyasaye mochwe le. Nyasaye ma wuon yugni. Entie ne ng'ama dware. Kata osenyiri dhako mane ok odewre. Kata gineni ni in piny ok inyal. Aa. Elisha wang' onyiso oganda jonabi ni beduru abeda mos. Gima uwachona aseng'eyo. Wang' Nyasaye ochako wuoyo gi Elija. At Elija onyiso Elisha ni koro dong' e piny Jeriko ka. Nikech ruoth oora e piny kama iluongo ni Jordan. Chomo Jordan. Koro in dong' ka. Gima mora mane kama somo. Kendo Elija nokone ni ibed ka asayi nikech Jehova oseora nyaka Jordan. To nowachone kaka Jehova entie kendo kaka chunyi ongima ok naweyi. Opak Yesu ma ja-Nazareth. Oramo kech ong'e gima odwaro. Oramo e nyim Nyasaye. Oramo. Elija nyise ni Jehova oseora nyaka Jordan. Koro in yie idong' ka. Owacho ni gi nying Nyasaye kendo gi nyingi akuong'ora ni ok anaweyi. Oramo e nyim Injili. Ramo moro manade. Kata in dhako ka wuono kiramo, ka wang' ni ram, nyim wach miwuoye. To gima timi no weyi aweya. Nikech gino nigi ite. Kata obed tuo mar odekre momako nyithindo te. En gi ite obiro winjo wach. Ka wang' ni ram e nyim Nyasaye. Ok odewore gimidwaro. Samoro oselemni mang'eny. Mineno ka gima jolemo kethoni sa. To ok wach e nitie kuom Nyasaye ka ng'ato chunye odwaro. A to ng'ato ong'e gima odwaro e nyim Injili. Gima tek manyalo tamo Injili onge. Onge gima nosetamo Injili. Injili nigi lwete. Biro tudo atunda kama intie no. Samoro wan to ok anyal nenora kodi. Ka warom. To wach miwuoye ka ng'ato oloso yie to wachno tiyo atiya. Ma wang' jaduong' lweny wuoyogo gi Yesu. Ni ok awinjora mondo idonj e tat oda to wach awacha wach. Chambe an goganda marito. Oloso yie. Yesu wacho ni pok aneno jal machalo gi jalni. Jalni yiene galagala, yiene lich. Koro yiene ema ng'ato kawogo gir polo. Gige polo ikawo kuom yie. Kata chang inyalo kawo kinyi ni kuom yie. Chang. Miwinj kichango. Kata obedo tuo mane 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 ondhudho. Kata obedo tuo mane oguro. Kata obedo tuo mane chogo. Kata obedo tuo mane obwongo. Machalo ka gima dwa loki neko. To kirwako yie, to wach miwuoye nigi teko, wach kelo dwoko. Kendo wach nyalo duogo gen mari ka geno noselal. Owacho ni ok anaweyi gi nying Ruoth Nyasaye kod nyingi ok anaweyi. To mowacho niya, sama ne gidhi kamano to gitundo e dho aora Jordan. Wach momiyo jodongo 50 mag jonabi wang' oyware gi chien matin. Gichalo ka gima gitundo mwisho. Gin e dho aora Jordan ogeng'o. Oganda jonabi oyware chien mane wuoyo mane wuoyo gi Elisha. Ne gichako wuoyo e piny Bethel. Oganda jonabigo nowuoyo kode. Sama onyoro Jeriko gi Elisha koramo nikech ong'e gima odwaro, oganda jonabi ma Jeriko ba ochako wuoyo kode. Chalo ka gima seme mondo owere gi dichuoni. To nikech nong'e gima odwaro, noramo. Wacho nang'eyo to ling'uru aling'a. Gini dwaro ramo, ramo matek kata lemo. Nikech wan gi gik ma ng'ato kata ka timo to ka ok irame gino, kogi maber ibiro neno ande. Oganda mag jonabi 50 noyware chien sama ne ginyono Jordan. Gin e lak aora. Giyware gi chien e wi got malo. Ging'iyo ni to gidwa timo nang'o? Nyoro koro gisetundo mwisho. Ang' ne gikal nade? Jordan bo ogingore. Awacho na biro wuoye gimiluongo Jordan. Dakika manok wabiro lamo Nyasachwa. Jordan nochung' e nyim Elija gi Elisha mondo kik ging'ad loka machielo. Gitunde e River Jordan. Oganda jonabi oyware chien ng'iyogi. Mano wach ma samoro timore kata in kama intieno. Ne ichako maber kama intie sani iluongo Jordan. Ogeng'o ni onge dhi. In kod iwirori kanyo gitami. Kata obed somo. Wan gi Jordan manyalo loro ne ng'ato. Motama tama ng'ato kalo. Kumisaye mabor. Ineno kama koro ne gigowe to Jordan odagi. Thianoni. Elisha gi Elija Jordan nochung' e nyimgi. Ka gisekalo pinje madongo, wang' gitundo River Jordan. Jordan ogingore, onge kalo. Awuoro Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono. Mano timo ono kokalo kuom Elisha. Mwacho ni sama ne gichung' kanyo, jodongo 50 ochung' malo mag jonabi. Ing'iyo kuma gidwa chomo. Wang' Elija, Roho Maler olime. To kawo nangane mar abola. Nochwado Jordan. Kanyo Jordan nowinjo loch gi teko. Wan gi Jordan mang'eny mosegeng'o ne chwo. Kata obed Jordan mar kong'o. Ogeng'o ketho tich, tich onge. Oloro wach ni dichwo ni to ber, mak mana ni kong'o momadho ni ok onyal miye tich. Mano Jordan manyalo dino ne ng'ato. Kata obed Jordan mar ndulme mago ji piny. Kata nyako jaber tiwacho ni nyar ng'ane nogore piny. Gino tame yudo ode. Kech obedo Jordan gima thianone. Muma wacho niya, sama ne gitunde Jordan kanyo, ka Jordan oging'o negi, Elija nogolo nangane mar abola. Nanga mar gi loch gi teko. Wang' ochwado Jordan. Jordan noweyo nowinjo loch. Kawuono ere wach mineno ka pek machalo Jordan e nyimi. Kata omako mana ohala ni ok dhi. En awe marach momako andi. Kata tem timo tiduogo mana chien. Jok mane ochako godo osedhi mabor. Moko nosegero gorofni. Moko noseyudo ute ma gidake. Moko nosegero nyaka plot. In kama ichom gino tami. En Jordan gima thianoni. Iwinjo dichuo. Kata obed mar neko mar ura. Wan gi Yesu jateko. Jal mane oa ne Elija malo. Ere wach mineno ka pek. Kata obed lawruok mar anyuola. Be nyalo bedo Jordan ne mar ng'ato. Matame kalo. To oneno gige loka cha. Mak mana Jordan odagi. Moro kata in. Gigi ineno kuma ne gidhiye. In gi vision maber. Kama onego igowe isechung' ineno. To wasigu oloroni. Gitamore ni ok inyal dhi loka machielo. Mondo itunde lekni. Kata gimako vision mari. Kata gimako gik moko matek. Kata gimako tich lweti onge. Kata gimako tich itimo to ok ine. Kata gimako iwinjo dhako. Wan gi Yesu jateko ja Kalvari. En kende moromo okinyni. Onge wach matek e nyim Yesu no. Kata okinyi neno ka weche tek. Kata giloro angani. Wan gi Yesu jateko. Iwinjo nade? Elija Jordan noging' e nyime. To nikech Nyasaye nosewuoyo, Elisha be wang' oramo. Kata tek wabiro dhi. Mowacho ni nogolo nanga bola. Nochwado Jordan, Jordan noweyo. Chieng'o nogo ne gikalo. Wach ma koro penjo Elisha kama watunde ni sama ne giwuotho e lo motwo ka pi ogingore oweyo kata marino biro weyo iwinjo kata gin ajuoga ema noramo ni ok nitedi nyaka obed abeda tayari wach miwuoyone gi lwete wach ni okech ne jochiende wach ni jochiende kirni e nyime wach ni ema nomiyo mufu Bartimeo ka Timeo neno kendo onge wach matek kata obed Jordan mar kwamo mar dong' wan gi Yesu jateko biro mako badi sama ne ginyono lowo motwo ma giwuotho e river Jordan ka giwuotho e lowo motwo kama sama ne gitunde loka machielo wang' Elija openjo Elisha ni wach gimidwaro dichwo kama tunde ni kapok okawa duong' odog ne Yesu jateko nikech Elisha nong'eyo kaka Jordan nogeng'onegi wachno nochune mondo okwa loch nyadiriyo ma Elija nigo ere wach midwaro e nyim injili wan gi Jordan mosedino ne ji okinyi wan gi wach ma Jordan biro kulorene wach nitie mar nyalo mar ono wach nitie ma jochiende nyalo wanie yo kata nokawo apiyo dhigo mabor akia gima idwaro Jordan to nitie loche monego iyudi okinyi onge gima tek e nyim Nyasachwa kama initie no kia wach midwaro Elisha nokwana adwa teko nyadiriyo akia gima idwaro okinyi manyalo goni Jordan akia gima idwaro dhako kata obed Jordan mar Kisoni ma in iting'o ich to kinyuol to nyithindo tho Jordan oloroni ok inyal neno ber mar odi wach momiyo dichuoni chuori oseyanyi dawu oseyanyi pile kech ohala mikelo onge Jordan odagi iwinjo kijana matin kata in kimirwa nobi kodi iwinjo ka weche tek kamigede onge samoro be chak inyuomo kimirwa kumidwa tere dhok onge nyakono nonyuol e simba ime nonyuol e simba wan gi Jordan ma jadino ne ji mane iluongo Jordan winja okinyi nitie Nyasaye manyalo mako badi kendo ma kinyud kamoro ng'iewe lowo onge wach matek kata en Jordan mar tho manego ji imiere kumuae wach nitie okinyine ma Jordan nyalo winjo kata obed mar tho ma ma, ma, ma ji tho e dala kama iwuotho iwuotho e liete samoro obedo Jordan mar kwamo mag jowuoyi kama onego igede ochoke motiye mano Jordan manyalo geng'oni okinyi awinjo loch gi nyalo ka ng'ato ofwenyo gima odwaro Jordan nyalo weni yo kata rundi moketie kong'o in idwa ni ikwane ji samoro idwa ni ibar ni ji yien in idwa ni ukunyo ne ji choche okinyi nyasaye nitie manyalo goyi jek ok odewore jordan mane mane nyimi ok odewore ni giwacho ang'o ok odewore nogigore marom nade ok odewore nopong'o rom nade ok odewore nosegiyo ni ndalo marom nade wach odong' achiel kende dichuo kata dhako ni ka ng'ato oyie kuom nyasaye okinyi nyasaye nyalo miyo kal jordan mosedino ne kuom higni mang'eny nyasaye nyalo miyo kal jordan dhako kata idwa mana odi ji nosewacho ni nok ninyal samoro itiyo tich ma ok idwar nyasaye nyalo timo ni ng'wono kawuono ma imbi chak iyud odi kendo kata ne yudo to nokethore e lweti kinyi mano jordan ma ka ng'ato oyie kuom yesu nyalo kalo kode jordan nyalo golo ne wich kuot nyalo kalo kode pachi ema onego yawre mondo walam kodi nyasaye maono kama intie okinyini awinjo ka ng'wono osebiro madwa muomo jordan gi ng'ato kata obedo tuo mar wich ng'wono osebiro okinyini madwa yaro jordan gi ng'ato kata obedo ang'o akia kata en mana kansa momako thuno kata omako obwongo kata omaka bodi kama chal nade wach en niya ka ng'ato oyie kuom yesu en kende kende ema onyalo momo gi ng'ato jordan kama intie no gaga chongi piny kinyalo mako tv kama intie no kinyalo ting'o badi malo mondo walam kodi nyasaye mar ono ma jordan biro winjo okinyini ma biro miyi muom jordan kata osenyieri kata osejari mano ok odewo wach en achiel niya ka ang' iyudo teko mar nyasaye mar nyalo mar roho maler mar ono Jordan biro weyo wayo, onge gima tek e nyim Nyasaye. We walam Nyasaye mar nyolo. Nyasaye ma jaadiera pile. Erokamano Ruodh Israel. Ne timo ono kokalo kuom Elija. Ka wuono mochom gi nyithindo onge. Samoro dichuo ringo we, iyane dhako ni malo, par nyaka dichuo ni Nyasaye mamanyo tich ok oyudi, Jordan ogingore mbelene. Nyasaye kal kode sani kaka in Nyasaye ma jaadiera. An Nyasaye nyaka kijana matin mamanyo school fee to onge ni ane malo japuonj, par nyathi kichni, Nyasaye timne ng'wono sani. Asewali Nyasaye nyaka ne jatuo, Nyasaye monindo e kitanda mar midekreni, timne ng'wono sani kod okinyi. Apuoyi kamiyo nyingi duong' nyaka ne Lolwe TV mangima, igolgi ong'ala mokwongo kiterogi ong'ala machielo, itimnegi ng'wono Nyasaye, kiting'o idara ka idara malo Nyasaye, par nyaka management kiting'ogi malo riat. Erokamano Nyasaye nyaka ne joyalo mayalo ka, iting'gi malo Nyasachwa, mondo nyingi oduong' mochiko manyaka chieng'. Aselamo kayie nisegolo Jordan mane mane nie nyim chwo gi mon, isegolo Jordan mane oging'o ne wasumbi, isegolo Jordan Nyasaye nyim injili, igolnegi wich kuot. Duong' gi pak oduogni manyaka chieng' e nying loch mar Yesu Kristo, amen. An mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Tayo Bouko, awuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kidwa biro kama antie, ka in e piny Nairobi, idh gari Kencom namba 32 biro weyi Karanja, wan but Rail Education Center kanyo. Ka in Railways, idh gari namba 8 weyi Karanja, wan but Rail Education Center kanyo. Ka ok inyal chopo kama wantie, king'iyo piny kanyo tineno nembni ariyo mar Safaricom kod Airtel, go nembni gago, wabiro lamo kodi Nyasaye mondo Nyasaye otimni ng'wono. Onge wach matek manyalo tamo Nyasaye, kata obed Jordan mogeng'o mbeleni kuom teko mar warruok, Nyasaye biro timoni. Kapok owari, many warruok mondo Nyasaye otimni ng'wono. Nyasachwa mondo obed kodu, Nyasaye mondo otimnu ng'wono, Nyasaye mondo omakna badu, Nyasaye mondo ogou jek. Ah, Nyasaye mondo opar Archbishop marwa Ernest Okuto, nyo waneno ng'wono ka nyo walemo e piny Kibra. Nyasaye nyo obedonwa Nyasaye ne jok ma nyo obiro te. Nyasaye mondo otimnu ng'wono, owadwa Maurice Ajowi, jagoro maduong', owadwa Charles, owadwa wuod Kajulu, Nyasaye mondo otimni ng'wono. Nyasaye mondo oting'u malo riat. Nyasaye mondo opar ji duto te. Wachak waradi chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.